mabe ma okelo kata mondo jotendwa mondo odwar ni pend chik mondo loki kata wamed mondo wane kaka wanyalo protect nyithindwa manyiri kata joma miyo. Omiyo first awacho ni onego wane ni wayiero jotelo machal nade. To ka jatelo ok tim ting maber kata tije maber, koro ndalo kochopo mag yiero en ndalo mwapuonjre. Koro ugo gi kogno tuwacho ni oyo nwaketi ni tim achiel ariyo adek to magi ok waseneno kotimre kata pati nie moheri kamano to wan waneno ni oyo ka ngitinwa. To kwa wuoye weche ma joneno wa kata joma Crispy ne wuoyo godo owacho. Achiel, I'm glad ni Mercy kanene to jalo nyako mapotin. To wuoyo ne nyiri wetene. Ni mokuongo dhi som nikech iwacho ni nyako mosomo en gima ber ne oganda. Nikech seche ma nyako somo, seche ma nyako is empowered, en obokonya whole community. Ibo yudo ni mondo kata dichuo kaw nyathi owadgi manotho mondo dago, obo penjo ng'ama odage ot ni to mama nani, be anyalo dagi nyathi owadwa cha? Nikech ong'e ni ng'ama dhi take care of ng'ani en mama modago doni. Omiyo seche mo empower nyithindwa manyiri, seche mo empower jo mamiyo, to wa empower the entire community. Erokamano ahinya. Adwaro mar mon makawo ote mogik, abiro bedo kabiro iri mondo wakaw ote mogik. Morina, thuolano ka ng'adowa, wachni mogik debed ang' kwatieko chenro.